jokma gin vulnerable, jomoti, ma jodongo, kiye kod jomong'ol ema ng'eny gin joma vulnerable i society marwa. To amor ka sirkal kendo seduoko chiwono mondo jogwo oyud kony jokma vulnerable i society. Aparo ni gima ne timre ing'eno sama ji timo transitioning nyaka handover bedie, nyaka bende audit bende bedie, nikech ng'enyne wang'eyo kaka Kenya nigatiere nafas kiamora man nafas ntiere mar pesa inyalo yudo kata na jokma gin jokma vulnerable bende yudo pesa no. Koro sirkal aparo ne timo mana audit. Ntie diere moro mane ntiere nafas ndalo COVID-19 kane ni chiwo pesa ni jokma vulnerable anawuok Mathare jo Mathare. Aparo ntiere jotelo mane ndiko nyaka ni nyinge wedegi mani gweng' ma okodak Mathare ma bende okodeserve yudo pesa kabila go. So ka sirkal otimo nonro maber mondo ong'iya ka make sure no jokma deserve yudo pesa no. Dong mani nyalo mana konygi gi ruodhi mago chiefe gi assistant chiefs mantiere gwenge. Nikech jodongo ntiere kama moko makia kata mana omenda makamagi nego bende giyudo. Koro to jaduong' bende en ng'a, nikech bende mana kaka nuse wacho weche rowere ni winjo kata mana kapande wacho ni rawere between 18 to 35 years. Jadongo to koro en ng'a jaduong'? Jaduong' aparo neno after 65 years. Koro ting'eyo kila mwaka ntiere ng'at ma chopo 65 years. Soro sama ntiere jokma koyude higani lakini kochopo next year to gi qualify. To ntiere bende jokma yude higani kochopo next year to bende Nyasaye okao ma onego bedni updating ma system mar jodongo bedo itimo regularly kod chiefe iyo moriere, nikech ng'enygi bende lure kod usiano min kod chief gweng' ka